Erokamano nyanto ni kuom report no gino marwa ni jonyuol biro ng'eyo ber golo nyithindo kendo manyonegi thieth mowinjore ma ok pandogi. Luoro nitiere ni obila machielo ma piny Kenya ma en achiel kuom obila ma osebedo kanie chenro mar kelo kwe e piny mar Haiti onegi gi kweth njore ma piny Haiti ma osebedo ka kelo midhiere pinyno. Mano timore chieng' tich ariyo e kinde mano obila go chopo mar konyo nyamburko mar obila mano omoko e bugo moro ma chich ne okuny gi jonjore go mar tegogi. En monj mano timore tich ariyo saa 8:30. Monj mano time piny mar Haiti gi kweth njore ma osebedo ka kelo midhiere pinyno kendo timo monj ma kinde ka kinde. Monj ma kamano no timore kinde mane nyamburko mar obila ma piny Haiti mane timo apedha ne onyumore kendo moko e bugo moro machich ino okuny gi kweth njore ma pinyno. Eka nyamburko moko ariyo ne ogol mondo mi odhi ores nyamburko no. Kuom hawi marach e kinde temo reso nyamburko no, achiel kuom nyamburko mano ochopo reso gi bende no onyumore kendo moko e bugo no ka nyamburko machielo bende no okethore. Gikanyo emane kweth njore machal ka gima ne ritogi ne omonjogi. Kaluwore gi monj makamano, report moya tendo obila manie piny Haiti no yango ni obila achiel ma piny Kenya ne olalgo gi jonjore kendo pok oyudi kamenyo pod dhi mbele. Kata kamano, od fwambo mar Reuters oyango ni ute fwambo ma Haiti oyango ni obila no ne onegi gi jonjore go. Reuters bende yango ni nitiere tipo moko manie mbui mag obila no ka orwako lepe mag tich gi remo e dende e apaya moro e piny Haiti. Monj makama biro mana juma achiel kende bang' obila machielo mano owito ngimane e piny Haiti ne oiki kaunti ma Kajiado. Ka penjo mathoth bende osebedo ka penjore gimomiyo obila go pod ni e piny Haiti kata mana bang' jatend piny Amerka Donald Trump chungo kony michwalo ne obila.